Kamano. Wang'ni ok gidhi ng'iyo Kenya kona, gidhi ng'iyo stadium mangima, gidhi dhiga jogi matin. Kaluwore kod kwan timbe ma osebiro kendo gi ikruok ma timbe ma pacho, inyalo wacho nang'o tim mar Shujaa mar joma chuo oikre marom nadi to tim ma nyiri oikre marom nadi? Noneno ka tuke mano bag mag Afrika nyithindo ma nyiri notimo matek kendo gitugo gi South Africa e final, kata kamano obayowa matin. Bang' ni bag e Kenya ni wageno ang'o kowuok e tukegi? Koro ing'e mana nyiri tugo gi South Africa. Wan wase qualify for HSBC 2. South Africa ne pod dwa qualify ne HSBC 3 eka mondo gibi gidhi gi piem Dubai eka gibi gidonj HSBC 2. Koro aparo ni nyiwa nikech ne ging'e ni gise qualify to yudo ka ne gisegoyo South Africa e pinygi mar South Africa nyadiriyo e Challenger. Kas kendo gigogi Los Angeles mondo gibede HSBC 2. Okay, kan wadhi Los Angeles ne wang'e ni wagore ne HSBC 1 ndalogo ne pod onge 1, 2 and 3. Koro kan wachopo kune kolokre, lakini mar South Africa gi Kenya opogrega. Onge ng'ama nyago mbaka nikech en Battle of the Titans. Nyadhi anyway. Lakini kane gibiro Kenya kae, wan wang'e ni wasechopo. Koro en kindgi gi Uganda. Koro inyanyiso ni grup mar chuo biro bedo machaladi. Kenya oketi grup mane, gin gi timbe mage, to kwang'iyo grup ma nyiri bende oketi gi timbe mage.